Gima kwayo buru no bernde, gima kwayo jogo te bernde. Lakini okwa kamano, chik kendo ratiba mar sirikal en kama. MP ema nyaka tim budget ne. Mowach ni constituency na magi ma ema onge. Gimosenyo wa Joyce wan kake jogwa madala kucho. Kata bunge wa nigi dhi e parliament to gibedo professional parliamentarians eno dhi e bunge kaki winjo wacho no to dhi office kato dhi goloji hiwinja to chamo CDF. Anyalo paro ne nitie ng'ato ma iluongo ni Joseph Magwanga, ne en MP ma Kasipul. Tie moro nwaloso kode opimo na kake mobedo MP 2 terms to wacho ni by the time manowuok Kasipul, Kabondo Kasipul, it was one constituency. All the secondary schools nentigi electricity. Sani kidhi kuonde mang'eny thurwa manyanza podi no ka electricity onge. To penjo notimo nang'o? No wacho ni no somo katiba. To yudo ni nitie gik moko matindo mobedo set up for development ne kuonde moko ma development pod onge. To notimo application. Iga kaiga notimo application itimie pesa go odhi go dala. Wan gi wajumbe mok tim application mawach kata ni ambe daer ni ma otimrena. To kok itim application ogimi pesa gidhi Rift Valley, pesa gidhi North Eastern, pesa nyaka maglam inyalo mi. Ten mana king'eyo kake kuma wuok iluongo ni Ndhiwa. Kata lama chiel mara quarter kilometer pok no mede nyaka nini. To sani wan gi over 65 years since independence. Wanda ni to aya de thurwa. Wan MPs wagi development oginyal neno e wangi. Nyiso ni gini chako from the leaders. Leaders man kanyo ema nyalo miyo Tandi easy time. Leaders man kanyo ema nyalo miyo Dr. Nyikal easy time. Kage wacho ni mae kako siptende wachalo pok no gergi ketnwa gine budget wakelo nigini. To pesa mag development oken mana pesa sirikal kende. Nikech wan gi bilateral partners, wan gi donors, wan gi ji mang'eny makelo pesa gi kweth gi mopogore opogore. Ka ibede office tidhi e parliament ok ni nwang' gigi nyaka chak timo application kendo kete in a proper way mondo joka kanwang'e to wacho ni yawa ma wuok thurwa watim nade wanyalo miyo gi